Ngero kamano, jood bura ma pacho ka endi okidhore ka gikwede okang' mager weche mane owach kod jatend piny Kenya ni gin e ong'ala mamalo mar nyayo mibadhi. Jood bura go bende koro nosiemo spika mag od buche ariyogo mondo koro chom jatend piny Kenya William Ruto kendo gikwere ni nodwa dhi matek ahinya. Kata kamano, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula to wacho ni osebedo ka oloso kod jood bura moko mowacho ni bende nyingi ok ler e weche mag mibadhi e od bura kanyo. Chris Owino bro kelo ni wach mbaka ni bang' dakika moko matin, to sani wadhi ane mbele gi wach mar mibadhi pod en achiel no mowuoye ni duol mochung' ne kedo gi mibadhi pacho ka EACC owacho ni gibiro timo nonro ne jotelo e od bura kaluwore gi weche mag mibadhi. Jakom mar duol no David Oginde olero ni ng'uro osegol gi apise mopogore opogore ka achiel gi jotelo e riwruoge ma pacho ka ni jotelo e od bura kwaya soya. Oginde mane wuoye romo manobagi moriwo riwruoge mopogore opogore wacho ni duol mar EACC koro biro romo gi spika mar od bura mar mondo giyud ler. We will do our investigation. We have previously talked with the speakers because we find allegations, complaints actually, from various government leaders, parastatal leaders, CEOs, accounting officers of different organizations, MDS, on being extorted by the parliamentarians. And this is a matter that we have actually talked with the speakers about to just see how do we go about this, because it can only be dealt with decisively within Parliament. And we want to still continue to pursue the same so that we can agree on a possible way forward so that those people, and many times when you hear these things, it's usually a few people. Like it is said, it is one rotten potato that spoils the whole bunch. So we would like to find out, are there specific individuals who are particularly engaged in this, and what can be done, not just to punish the current one, but to stop the whole process completely.